Kwa kaunti ma Homa Bay atere kaunti ma Migori kama jaod bura ma kaunti ya Migori Fatuma Mohamed ojiwo oganda duto e kaunti ya Migori mondo mi owuog oko kendo oked kod medruok mag lwenje mag kit chwech e kaunti no. Fatuma wacho ni lwenje mag kit chwech to ahinya mago mag udi osemedre e kaunti ya Migori ka koro kwayo jogo mantiere keny mondo obed ka tiyo kod yore mamoko mag tieko ywaruok e kindgi ma ok giketo koko. Bende okwayo oganda jo Kuria were kod nyangi mar nyiri kowacho ni piny owacho dhi gero kar jot mar nyithindo ma nyiri ma oringo nyangi kod lwenje mag kit chwech moro amora e kaunti ya Migori. The item. Meanwhile, Kuria Stars will prepare. Hakuna ya makofi na panga, dunia imebadilika. Kwa hivyo nawasihi wazee wetu, tafadhali, mwanamke akikosa ni binadamu kama wewe. Nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni watu ambao wanajua Mungu, wengi wenu pia ni Waislamu. Kukiwa na jambo kwa ndoa, watu wakae chini waongee. Lakini kuna wamama pia vichwa ngumu, na wamama vichwa ngumu tunawaambia, dini imekataa kujibishana na mume wako. Kama kuna kesi imekuzidi, ita wazee. Kama imekuzidi, nenda kanisani. Hivyo ndio vile tunataka tuishi, kwa tukikata network ya watoto wetu. Lakini dunia imebadilika sasa, badala ya kukata network, tunawacha mtoto anaenda anasoma, alafu anakuwa na full network. Kwa hivyo mambo ya kukata wasichana wetu, katiba imesema kwa sasa ni desturi, tutaacha. Rescue Center tunaenda kuijenga pamoja na tutahakikisha imesaidia watoto wetu.